Ramogi juango ya rekeno machiegni mantiere kar kae sa adek osekalo kanyo dakika 32 kiny ma kawuono kiny ma jaber ma walose gigo machiegni kod dhod chuny nyalo bedo ni poro ni isedonjo e keny, ichano donjo e keny, ni wuok e keny kata poro ni ipango wuok e keny. Gik mage monego bed ni timore. Twako kiny ma kawuono chiro mar mbako romo warango pogo mwandu e keny. Ere kaka ipoge, kinde ma pogruok obiro, kinde ma umienjo kendo koro yudo ka lokruok mar paro donjo. Juma mokalo nyako Ramogi juango ko oganda donjo e weekend mano bedo marabora gi weche go mag tuke kaachiel koda magi bende noloso twak are chieng' tich abich mano bang' ka albuche mago mag doho maduong' mogik maromo abich kanotelne kod jalup ogai mar doho mano Philomena Mwilu nogolo ng'eto mano buok oganda jo Kenya ka moko bende nokoyudo buok nen mane ka koro sani koni gik mopogore opogore kanyo ni mondo mi yud pok mari e keny ma intiere nyaka igol ranyisi kata gino matang'o adieri ni chiwo kata luch ng'ato ok idwa chamo mana luch ng'ato to kata kamano gigo mantiere kacha in bende luchi nochwer mondo mi gichopi. Mano ne tiere ni ok inyalo yudo 50 iwacho ok unya pogo mwandu atamalo 50 kuom 50 wacho ni 50-50 cha oyo. Mano nyaka ichiw ranyisi kata gino matang'o ni adieri mwandu ma jalni ni godo nagolo maromo kama mondo mi ochopi mana migolo ema ni yudi. Mano bende ok wawach mane Ramogi TV ka mano gimondik nyaka e muma gino ma ikayo wacho gino ma ipidho ema bende biro kayo. Kiny ma kawuono wada twak e wi pogo mwandu e keny e kinde ma keny koro ochopo kama koro en akire keke mare kendo koro upogoru. Ere kaka uchako dak magi weche madwaro jolonyo weche mag chike kaachiel koda ka jaocho. Kiny ma kawuono wantiere kod okil kamaloka Green Odera ka en kaunti ma Kisumu ang' watudore kode achiel kachiel ka entiere kanyo mano Green Odera ang' waduogo ire achiel kachiel ka entiere kaunti ma Kisumu kanyo mondo mi ang' watwak kode. Studio ma Nairobi ka antiere kod jaocho kendo dhi miyo waparo ka watwak kendo warango gik mopogore opogore. Kiny ma kawuono wadhi bedo kae kod jahocho mano Lois Okelo nyalo bedo gi paro mopogore niere kaka jo oganda okawo twak madhi kamae. Lois Okelo achak kodi machiegni twako kiny ma kawuono. Erokamano Cleophas. Apani ma mbaka ma nyalo golo paro mopogore nikech gimoro amora kolokre kolokre to okelo ga liet moro kanyo ma kelo paro mopogore to kendo inono ka koro konone matut to nitie weche moko ma kochak non to ibaye e pap tinwango ka kendo koro juni godog mane mesa mondo jochak ong'i wachno kendo nikech pogo mwandu akiani koro nyithindo be bro bedo mwandu to okang'eyo ni koro wabro keto nengo mar nyuol to ka waketo nengo mar nyuol to gibro bedo nyithindo adi kata kipi ing'iyoni achiel kachiel nyithindo bunya kelo e auction mwach nyathini donge koro ipoko maja igni 5,100 maka en igni 10 nyalo bedo milion kama to kata kamano en gima nitie berne mobro kelo to nitiere bende chandruok mobro kelo kendo nitie paro mabro wuok nikech ka wang'iyo ahinya moloyo e weche mag keny kaka wan johocho e sama koro wantiere ni wang'eyo kendo aparo nokil kamaloka nyalo leronwa kanyo ni weche mag werruok mondo ji odhi e doho mondo were ni tinde omedre kendo ng'eny kabisa. Ta inwang'o ni kano chopo ni pogo mwandu to ok no obedo gi mayot. Koro en twak ma bro dhi kuom ndalo to benda ng'eyo ni ka ochak none matut to nitie gik moko madipo ka koro dhi ochak kendo chako wuoye kendo. Haya mani twako kiny makawuono nyako Ramogi juango mbaka ni wantiere go kodi ka awakoni achiel kachiel wadhi bedo bende studio marwa ma Kisumu mondo mi walos chenro mag tudruok mopogore opogore ka wayude okil kamaloka Green Odera ka entiere kaunti ma Kisumu oyawre Kisumu tiyo nade to donje mane twak kacha ini neno ng'eto no e yo machalo nade nyaka okinyi ma kawuono ng'eto iwacho kanyo ni ng'ato ka ng'ato biro yudo mana pok mare kaluwore gi luche onge ng'ama chamo luch ng'ato e keny ka en 50 mana 50 kuom 50 oyawre kendo machiegni twak okinyi ma kawuono. Cleophas oyawre ahinya kendo erokamano kuom rwaka e twak ma kawuono ni
Kisumo ochiew maber kendo amor nwayudo nafas mar mondo wapim ni jowinjwa wach mane owuok e Supreme Court mar pogo mwandu sama keny osekethre ni. To kwadonje wach ma oripo wawuoye kawuono ni, gima nyaka wang'e ni sheria oketo keny e okang' moro moluor kabisa kendo oketo keny e okang' mamalo. To sheria be dok to miwa realization nitie seche moko machopo ma dhano nyaka were kendo gombo mondo giwuog e keny. To seche ma dhano were kendo wuog e keny, penjo en ni ng'ano moripo ting' ang'ono mawuok godo ama mwandu manolos e keny seche mane dhano pod ji ariyo gi pod okendre e keny, ng'ano moripo gang'on e keny ni. Gima osebedo ka timre, sheria osebedo ka bedo applied mopogore opogore. Nitie jok moko, nitie courts mopogore opogore mosebedo ka chiwo paro kaka oripo pog mwandu mag keny seche ma keny osekethre, to ne onge uniform moro mane inyalo wach ni mae gima oripo timre, mae gima oripo timre. Judgment mane wayudo kowuok e Supreme Court ni oketonwa gima wanyalo wacho ni uniform. Omiyo sani koro ka keny osekethre ma ji osetimo divorce ba divorce orumo, to omiwa formula mar kaka mwandu oripo bed ni pogre. Mwandu kaka Supreme Court no wacho ni sani ing'iyo contribution mane ng'ato ka ng'ato okete gino. Omiyo gitemo discourage jok moko mane nyalo dhi katedo ama donje keny gi yore moko mag temo miruok mwandu e yo mok kare. Mane penjo mane jo Supreme Court oduoko e ruling mane wuok week mokalo ni Cleophas. Orane warange kanyo bende achiel kuom gigo mane obed kanyo ka ilosi ahinya. Koro anya neno gi mane wang' jowi kanyo bende mondo mi warangie kaka gintiere kanyo mano moting'o wechego kaka ne ng'eto obedo. Mano koro kanyalo rango gi kanyo achiel ka achiel bende ka wan kodgi. Mano kaluwore gi ng'eto mano tim chieng' tich abich, mano juma mokalo. Wacho ni mwandu ipogo mana kaluwore kod luch ng'ato ka ng'ato. Mane kaka ntiere kanyo ng'ato noloso mwandu machalo nade kata maromo nade. Achiel kuom gigo mantiere kar kanyo warango komachielo bende ka ng'eto makamano. Mano ka warange ng'ato ka ng'ato nyaka gol neno ewi kaka noloso mwandu go. Mago e gigo mantiere kar kanyo ka koro wanene achiel ka achiel. Wacho ni nyaka igol neno ewi gino mwandu mane loso. Aya mogik ntiere kanyo ng'ado bura nywako chik mar pogo mwandu keny kanyakla koda mar pen chik mar 45 mano mar katiba mar 2010 kamane kama gintiere kanyo koda mogejwang'. Mago e thoth wacho ni ka irango chal mar wach nyaka sani nitiere kaka ong'ade kendo kaka ipoge kuonde mopogore opogore. Luis, twak machalo kamae ka kore yude kendo yudo ka udhi nyime ogolo paro mopogore opogore. Ber ng'eto machalo kama wachaka ne gi ber ne kirange moni kato ang' miya kata rach ne bende ni onyabedo mane kinde ma pod odhi nyime gi twak. Aparo ni okil Grino owacho achiel kuom berne maduong' ahinya nikech sani endi lony nitie mosebiro kendo inwang'o ni ji mang'eny obed joma chuo kata joma mine donje keny gi saba moro kata ga agenda kaluongo na agenda. Koro iyudo ka nitie koro kaka ji osebedo ka koro donjo ga e keny kod agenda kendo odhiyo odiero kamodwaro gi gimodwaro to ahinya mondo mi olos mwandu. Koro inwang'o kako osebeto ng'eyo ni adwa bet ka nikech ing'e ni dhano en jakwadh chunye. To asekabedo ka paronwa ni pach dhano en gima ngima kendo onyalo paro gik moko motim gik moko mana kaka chunye dwaro kendo kaka gombone. Koro odonjo to ong'e ni kochopo higni 4 kata 5 to timo tim moro mabro miyo nyaka koro gipogre. To nikech ong'eyo ni koro ka wuok ka to atamalo 50 migina atamalo 50 bro dong ka. Koro odhi geng'o weche machalo kamano kendo odhi miyo ng'ato kodonje keny to koro okodhi gi saba moro mar nodwa dhi chamo luch ng'ama chielo kata odhi diero ng'at moseloso mwandu tai kosebedo kata higni 5 7 koro en obedo ka ong'eyo ni anto bang' ma atadwa timo gima kama tai mondo awuogi. To ong'eny ahinya e oganda mamoko nitiere ogendni moko manigi saba makamano. To wach ma koro dhi bedo matek moloyo kaka wan johocho kalure gi paro Cleophas ji nyalo dhi donjo koro e keny kobeda kicha.
koro ibeda kicha ni gimora mora miloso kata kinyeo to receipt idhi kano makoro moko idhi mna kata kanie e bwo kitanda mondo kapo ni wach moro dhi matek tidhi gologi tiwacho ni gini kech mano pach ng'ato kobeda kicha tidhi yudo ka koro ok dhi bede keny ok dhi bedo malong'o e kinde ma mano biro en ang'o manyalo nikech ka ng'ato pacho chako bedo akicha kendo chako bedo gi paro moko mopogore keny kacha en ang'o manyalo timore ka paro magalagala chako donjo kaka koro ng'ato wacho ni oyo aonge kod manyalo ni yie kuom ng'ama chielo ka koso geno nyalo bedo ni onge kuom nyawadu ma untie keny ka mumiyo nyabe ni pado receipt mondo chieng' ma wecho kadhe wacho ne oyo otanda ma kama na nyiewo risite ene nyinga koro otanda ne mara lo ma kama na nyiewo kure lob ni mara inya time yo machalo nade mondo migeno ma kama bende kiklala ingeni sasaya ma weche machalo kama gi wuok e weche mag keny ingeni keny en gima ji donje ka ok iwat ng'ato koro en gi uyiere to ae ulalru tu yiere weche mang'eny koro wang'eyo bende koro sama wantiere ni keny to nyalo rumo obed kata ing'eni chon ne ineno ga ni keny ok nyalo rumo ka ng'ato en ja Kristo kata ka en ja kanisa motegno moloyo jo Kristo ahinya to sani koro wang'eyo ni keny nyalo rumo koro kwaseyie ni keny nyalo rumo to kae kochopo ni koro mwandu molosi kata kochopo ni dipoko okethre tidwa poge tibiro yudo ka beda kichani biro miyo koro ji bedo gi ineno ka ji koro bedo ka nigi to moro ei dak ka koro iyudo ka ng'ato dwani mondo oket mwandu ne mahinya kamoro to odwaro ni mondo oket kata mane nyinge kende koro idhi yudo ka ng'ato mae mari inwang'o ka gik miketo kanya achiel ma kisungu luongo ni joint gi inwang'o ka dhi bedo matin so inwang'o ka koro wachni achiel kuom gima waseneno ka koro timre kamano tinwang'o ka ng'ato kotimo gimoro to odwani mondo pandi koro kosepando to nitie ng'at mobro dhi nyiso koro kosenyiso ng'at achiel kata ji ariyo tibiro yudo ka kaponi gimoro dibed notimre ma koro kata kaponi tho nitie nikech tho to koro nitie to iyudo ka ng'ama no owachne gini ema koro dong' gi wachni endi kong'eyo nikech nitie koro mwandu ma ji biro pando to odhi bedo tich matek mar ariyo waseneno ka koro e kinde ma ng'ato ng'eyo ni nikech nitiere jomoko madonje keny kong'eyo ni adonjo nikech adwa gima kama tabro wuok koro idhi yudo ka ng'ama nigi gi paro makama odhi keto mwandu ne moko mopando mong'eyo ni to onge kata kama ibro ketie ni watimang'o wadhi kete e lela so aseneno kendo mang'eny ka koro nyathi moro emong'eyo ni mama nigi gima kama kata baba ni kod gima kama wachni dhi timo keto ne nyithindo tich matek nikech nyathi ong'eyo ni baba opando gima kama kata ong'eyo ni mama opando gima kama to ka koro poni ni divorce obede kata keny okethre tidhi nwang'o ka nyathini koro kiani to koro odwa wacho adieri koso ok odwa wacho adieri koro gigi kelo ga weche moko matek ahinya moloyo kochopo ni nitie kaka koro ji dwa bedo gi wach mar pogo mwandu to gima chielo ni ing'eni chon ne en 50 ata malo 50 kod 50 to sani endi ka koro kete kamano to gima chandowa kaka manyalo chandowa an kaka jahocho en ni iwacho ni nyaka ikel neno to gin neno mage ma koro idwa kelo koro kanye monego kilo konywa ni en neno mane mwadwa kelo koro kar neno kae ma koro dadwoke okil kama loka Green Odera okinyi ma kawuono yude thuolo ilose kod nyikwara Ramogi jwang'o ahinya jogo ma gini omoro jogo ma gini oko moro gi jogo ma bende kiae kata ni en ang'o madhi mbele kar ka neno mage ma idwaro ka mondo rang ni adieri nakelo mwandu e ot ma kama koro ka keny rumo kata divorce ntiere kanyo giwacho adieri ni aya koro mameka jaocho Loiso kelo osewacho ka weche mag riside gikano kanye kinde ma unyiepo nying ng'ama onego bed ndike risit ma kamacha to en tiende nang'o risit ni bende en neno moromo minyalo tigo e doho ma pacho ka Green
Erokamano Cleophas. Mokwongo kapok aduoko penjo ni gima dwaro ni jowinjo ong'e malong'o ama owinj malong'o en ni seche mowuoye pogo mwandu ama pogo mwandu seche ma keny osekethre ok wawuoye pogo gike ot kaka pogo mesa, kombe gi gik makamago. Kare mwandu gi gin ang'o? Miluongo ni matrimonial nitiere gik miluongo ni matrimonial property mobedo define ka gik monyiew seche ma keny ama e period ma keny nitiere no. Gin gik moko kaka lope, gin gik moko kaka gedo ma ng'ato nyalo bedo no gedo, gin gimoro kaka gari ma en movable property. Koro ok gin gik matindo tindo mag ot, nikech gik matindo tindo mag ot go to nitiere sheria kaka uripo bed ni pogo. Mago ok gik mowuoye kawuono. Wawuoye gik moko kaka ng'ato kobe oloso pesa boketo ogero ot moro ma odake gi jaode, ng'ato keto apartment moko gero kuonde mopogre opogre, ama nitie geche moko manonyiew seche ma ne keny ne nitiere. Koro magi gik ma seche mwawacho ni matrimonial property to wang'iyo mwandu ma movable ma nonyiew seche ma ne keny ne nitiere. Number 2 e penjo bipenjo no en ni tang'o ma evidence miwacho ni ng'ato nyaka kel mondo onyis ranyisi ni gini nonyiewo en gik moko kaka ang'ono. To ineno ka seche minyiewo lowo gimosega bedo katimre ji mang'eny contribute pesa. Seche moko ng'ato nyalo dwaro nyiewo lowo to en mana gi kata $1,000,000 to jaode mede pesa moro, to pesa ma jaode omiye ni okokete ni jaode omiye agreement, omiyo ka title wuok to title wuok mana e nying dichuo. Sani sheria ma wan go ama sheria kaka Supreme Court wacho ni se asaya miketo gimoro ama minyumo pesa ni kumoro e mwandu mag dala uripo bed ni gi evidence ama ranyisi moro ni golo pesa ilano. Kani ikawo loan uripo bed ni in gi documents ma prove ni ikawo loan, loan ni no kawo motigo e gero ot mudake no ama nyiewo gari ama kata puonjo nyithindo. Mano number 1. Number 2 kendo ma adwaro njowinjo wa ong'e malong'o seche mwang'iyo contribution ni waketo emphasis ama waketo jingo mang'eny e contribution ma financial. Wawacho ni contribution mar jok manie kenygi ng'enyne wadwa miyo jok manoketo financial contribution, mano ng'iso ni jok manoketo pesa, but ok wawit oko contribution mar ng'at mano say for example norito nyithindo ka jaduong' dhi tich gik moko ilago. Koro waneno ka Supreme Court e judgment mane gigolo nyoro ni gi wacho ni yes wabro ng'iyo contribution to wabro favor ng'at manoketo financial contribution, but ok wabi wito jok mane odong' e ot katiyo ama karito nyithindo ama ka make sure ni nyithindo dongo ama katiyo tich mar piro nyithindo. Ok wabi wacho ni gin margi no ok kwan, ibiro kwane to ok kwane e yo mamalo kaka ikwano ng'at moketo pesa. Gima of course king'iye e yo machielo ten gimoro marach mana kaka osewach ni biro keto ka dhano obet kotang' e keny, nikech kila ng'ato biro bedo ka ng'iyo mana ni ranyiewo gini wakad ni receipt ni chieng' moro kwawere to abiro golo. Mano miyo ji bede keny gi suspicion ma keny ok bed gima ne wa envisage keny mondo bede, but mano konyo nikech wafwenyo ni keny ok gin gik ma ng'eny gi especially seche ma wantiere sani ok gin gik madak dhano were, to ka dhano osewere to shida ama gik mwaneno ka wan e court en dhano chako laro mwandu. To the only way mar ng'eyo no ng'ano moripo yud ang'ono e kenyni en ng'iyo ni ng'ani nogolo ang'o mondo keny kik tigo mar unjust enrichment mar ng'ato beta neno bet pinyo ong'iyo mana ng'at moro man gi pesa ne to dhi to kendo ng'ano ni chieng' moro ka giwere to oyud mwandu mar jalno. Mano mar adek. To mogik moripo bed ni jowinjo wawinjo en ni seche mane ndalo machon go kane wang'iyo article 45(3) mar Constitution of Kenya
Article 45.3 mar Constitution of Kenya ni nobedo misinterpreted gi courts mang'eny ka giwacho ni Article 45.3 no wacho no mwandu seche ma Kenya okethre ipogo diere. Gima ne Supreme Court otimo week mokalo ni en nowacho ni Article 45.3 no ok en automatic ni mwandu mantiere Kenya ipogo diere ni kila ng'ato yudo 50-50 to nyaka ng'in in kaka ng'at mane nie kenyni ni timang'o ang'o mani kele i keny momiyo muripo bed ni mi to kaka wang'iyo gima ni kele keny en receipt mane in go kani kawo pesa mar loan binyo golo magi gik mwadwaro ni ikele court mondo court obed go opportunity mar ng'iyo contribution mari e kenyno mondo seche ma keny okethre tiyud gima ni kete e keny kamano. Aya, angwa duogo iri bende yao ka Loiso kelo bere nigi paro mapo nono nyalo bedo ni opogore kata nyalo bedo ni en gi paro ma ket kod gino miwacho. Lois, kinde ma wantiere karka ka yujo kaka okil Kamaloko loso warango kacha contribution mari e Kenya nyalo bedo ang'o kinde mano chako ni wacho kanyo kinde go ponono ng'eto makama ineno fuok mora mantiere kacha in kaka jaocho ni ponono joko onyalo bedo ng'ama dichuo kata ng'ano mamiyo ponono fuok mora mineno karka ponono korka kori nyaneno mokwongo Cleopas aduoko erokamano nikech koro ler nitie to ler go bende kendo chako kelo fuok to gigi gin gik matimore kaka apani dwe mokalo ne nitie tungni moro gi familia moro to mama no nyiewo lowo to baba no gedo. Mama no nyiewo lowo mochako foundation to babu gedo. Koro kane tungni nitie matin to obayo ne wach ni golodi iwena foundation gi lowo. Koro en gima tek okelo fuok mar ni dhano nyalo chopo kama koro imuko gik moko to nyalo chopo kuma koro iuso gik moko mondo pogi nikech apani mago bosetimre to machielo bende mang'eyo ni nyalo bede maber to en gi ber gi rachne ni koro bro chopo kaseng'eyo ni gik manyalo nyiso receipt kata bank loan ema koro nyalo bedo ma evidence e dakka to koro wanyalo tiyo matek nikech ng'ani golo ta benda golo to seche mwatiyo matek ni ma itiyo matek tatiyo matek nitiere kama koro nyaka dhi bedie gi rem koro idhi yudo Cleopas nitie gik moko ma koro koungo kor ng'at achiel to gik ma ungo kor ng'at achiel gi ma koro dhi dok chien nikech ka wadwa tiyo matek mondo mi abed kod mara an bende tin bi bed kod mari ting'eni nyuol to ka wadwa nyithindo ting'eni ng'ama miye mang' nyaka niting'e jene ting'eni ting'o ich ka bro miyo bedo nitie pek moko manyalo biro bro chuna ni koro seche moko katuo bedo to an abedo ni okadhi tich kata okalos gimoro koro inyalo yudo ka koro competition nitie kendo ji piem dhano en ng'ama pache ka gimoro sechopo to okawe to onyalo kawe e wiye malo gi lietne no ta dhi kelo chandruok moro to pod onyalo bedo gi bere iye koro nikech ang'eyo ni kana mi silinga 200,000 to adhi kawe loan kendo wandikre piny masiche moko koro ji dhi bedo ni ka ji dwa kawo kata mana gimoro ni ginyiewo to nyaka ang' gichop e mbele okil mondo mi ondik gigi maler mondo ginen maler to gin joma nie keny nikech koro mae gima timore kech en gima koro sebedo ni wang'eyo ni keny nyalo kethore kech koro gin mang'eny kendo waneno gi pile so mane achiel kuom gima nyalo kelo koro bedo ni keny odhi obedo ka gima jubede asewacho ni jubede akicha kendo iyudo ka ng'ato diponi kata odonje keny to ng'ama chielo yuto ne nitie malo kaka unyalo donje keny ka yuto nitie malo ta hinya ng'eni joma chuo oseketnegi kendo anyuola oseketo kendo kata piny oseketo ni Cleopas okinyal kendo kapok iyude giki moko kata dheri moro igere simbani moro in kod nyalo mar ni inyalo kawo ng'ama miyo mondo ibed godo koro iyudo ka kaponi joma miyo moloyo anyuolawa inwang'o ka joma mine ok thor wuok delni gi kata thuchegi gi mwandu ok githor
kaka ogendni mamoko. Iyudo ka nosepogne kendo en ng'ama nyako to pod opogne mwandu koni. Koro kuonde machalo kamano ibiro yudo ka an adonjo, to kasedonjo to koro achako mondo abati matek kabisa mondo bed ni anti kod gima an bende anyalo nyiso kapo ni wach okethore. Idhi yudo ka koro nitiere rem moro madhi bedo gi gik maungre koda sana sana kaka nyuol. Ka wabro timo research chieng' moro pod apana abro bedo mangima. Higni 5 mabiro kata 10 mabiro ibro yudo ni koro en mana nyathi achiel kata 2 nikech koro wadwa ni mondo watim ang'o, wadwa ni mondo ji obed ni anyalo kapo ni wach owuok tanyalo bedo ni an kod gima golo an bende. Kama ne gima dhi nyime, ang'e kapok adhira okil Kamaloka Green Odera Kisumu, inya mana leronwa ponono ndi jok moko manyalo donje keny gi paro mar werruok machiegni koso donjo kata nikech mwandu ma ng'ato ntiere godo e gima omiyo chik ma kama makoro ntiere nyalo duoko gi piny. Gigi waseneno kendo gin gik matimre kendo ging'eny anda kata mana madhi e kot kata mana mabire e hocho inwang'o ni ng'ato ka ng'ato Cleopas to kendo wacho makang'e ni seche moko paro nyalo pogre. Kapo ni ng'ato donjo e keny koonge kod agenda malong'o to odhi popo wiye kata odhi chando wiye e keny. Ji donjo e keny kani kod agenda kendo ng'ato ka ng'ato dware ng'amo donjo ni koro wan koro ji kendre koro an bende adwa no kenda ka ng'ato donjo ni an koro hika mochopo koro adwa ni mondo koro adonje keny. Iyudo ka mago gin keny ma thoro kethre ahinya. To nitie joma donje keny kong'eyo ni ato mae gima dwaro to otimre sani ahinya. Adwa ni mondo ayud nyithindo kata adwa ni mondo amanyo ng'ama bende nigi mwandu kata amanyo ng'at ma nitiere kod mich moro were moko madwaro nikech gin jong'wech ang'eyo ni abro yudo ng'wech en ng'ama riek ang'eyo ni abro yudo nyathi mariek. Tae kamano sechopo ma oyudo gimodwaro no tinwang'o ka mano kende gimodwaro tiyudo ka ng'enyne jogi dwa weyo kenyni nikech koro oseyudo gima nodwaro koro ang'o kendo ma en go kae kata oseyudo mwandu modwaro koro ang'o kendo madang' otimnade madang' obed ne keny. Omiyo en gima nyaka koro non matut kendo nyaka jiwo oganda kata joma donje keny ni keny ok en gima koro idwa ng'i ni kawawere to gima kama bro timre ing'iyo gi ni evidence madwa kelo en ang'o. Kanyo bende makoro kela penjo makoro da penjo okil Kamaloka Green Odera ka en Kisumu kanyo iwinjo kaka Lois okelo bende olero korka kore kaka en bende owinje gi kaka oganda moko bende nyalo bedo kata gi paro mopogore e kinde ma bura makama bende koro oseyal kendo ng'eto osegol kaka oseng'ade no Green ng'ama nyalo wacho ni en jaloch ka en ng'ama oyude onyalo bedo jogo machuo koso jogo mamine e kinde gi duto tere kaka inyalo rang ni jogo maneno ni ok gin joloch adiere giyudo ratiro margi e yo makare kata ginya tiyo gi thuolo machalo nade nitie thuolo moro amora kendo mokalo kata mohingo doho maduong' mogik ma pacho ka to ma en mana bura achiel ponono ng'eto nyalo bedo mopogore ne bura machielo ka kes machielo bende ochopo e nyim doho machalo kama nyalo neno lokruok e ng'eto moro amora koso. Cleophas, abro chako duoko penjo mari mogik ni mae bura achiel ma Supreme Court ong'ado kamae kantiere gima nyalo timre kantiere bura moro ma kendo ging'ado ma opogre. Gimomiyo bura mane Supreme Court ong'ado ni en bura ma important en nikech finding mar Supreme Court ni en binding ni courts te manie Kenya mzima. Obind Court of Appeal, obind High Court, to obind lower courts. Mano nyiso niya onge High Court ama Court of Appeal manyalo chiwo ng'ado bura e weche mag pogo mwandu kokalo ama kopogre gi gima Supreme Court nowacho. Mane momiyo bura mane Supreme Court ong'ado sani ni is important. Number 2, kaduoko penjo ni kendo it is possible ni chieng' moro bura moro nyalo biro kendo ma Supreme Court ong'ad bura mopogre. Decisions mag Supreme Court gi gin binding courts matindo man piny go kaka Court of Appeal ga High Court lakini ok gin bound decisions mag gi. Mano nyiso niya Supreme Court oyiene no onyalo loko pache saa asaya. Koro the fact ni ging'ado bura ni kawuono ok mon gi ng'ado bura e yo mopogre chieng' moro kapon kes moro owuok bochopo e nyim gi kendo. Koro bura ma ging'ado
otweyo courts ma piny go te kendo idwaro ni courts ma piny go ong'ad bura mana kaka Supreme Court nong'ado bura ni, lakini gin to ok otwe lwetgi ama ok ochun gi ni chieng' moro kendo ka kesi la ni owuok to nyaka ging'ad bura mana kaka ne ging'ado e bura mane ging'ado wik mokalo ni. Mar adek ipenjo na ng'ano ma en joloch, ng'ano ma en jaloch ama jok mane ma gin joloch to jomage ma owito e kes ma ntiere ni. Cleophas mbaka ni kwagoyo to nyaka wang'i pinywa mar Kenya kod society marwa kaka wantiere. For a long time mwandu osebedo e lwet joma chuo. For a long time mwandu no osebedo e lwet joma chuo. To mano is as a result mar ni kochakre ndalo machon joma chuo ni miyo priorities moloyo joma miyo. Kane ndalo machon cha joma chuo ne yudo somo mayot, inyalo paro ni nyithindo manyiri no ter kata skul kendo ni chuno go keny machon, gik makamago go no manisha ni pesa ama capital, social capital no donje lwet joma chuo chon moloyo kaka sani, kaka joma miyo ama joma mine ne yudo pesa. But kendo waneno ka nitiere gik moko manotim ama social activities moko manotim mano miyo joma miyo ochako donje skul. Wayudo ng'ikruok ma ka gi kacha mano kowuok e studio moro ma Kisumu. Kata kamano wawinjo kanyo twak mimiyo kanyo achiel koda okil kamaloka mano Green Odera. Aduogo e studio kar kae. Green koro nyalo mana tieko ne ing'adori matin e kinde mane chiwo twak mari kanyo, dhi mana nyime. Nawacho ni capital ama pesa osebedo e lwet joma chuo kuom ndalo mang'eny. Omiyo ruling ni kowuok king'iye sani ni ting'iye ni ng'ano ma is the most advantaged ruling mowuok ni. To waneno ka chuo gin most advantaged nikech for a long time 50-50 cha mane bedo menitiyo go chon cha ne inyo joma chuo nikech ne ok ng'in ng'ato kelang'o ni ng'iyo ni mwandu gi magi gik mantie tipogo diere both ng'ama miyo gi ng'ama dichuo. Sani kwa keto no nyaka ng'i gima ng'ato kelo to en gima biro konyo both joma miyo gi joma chuo nikech ibiro ng'i tich ma ng'ato setimo e keny mondo ng'ato kik yud gima ok oripo bedni ama gima ok oripo bed noyudo. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya Lois Okelo. E kinde ma koro nitiere keny gima kamagi nitie nyithindo oseneno gik ma kamagi osechopo. Kapo nono ni keny koro kethore. Iwacho ni koro mwandu nego bed ni pogo. Mwandu nego bed orango nyaka nyithindo mantiere kae kosikete kar kanye. Nyalo bedo maga achiel kuom fuoge ma pono nitiere ng'eto manogol kamani ipoge yo machalo nade koso mar pogruok macha to nitiere mano mag nyithindo. Ing'eni Cleophas, mane penjo ma abenda kuonga penjo ni to aparo no kilo ketonwa maler ni gin gik mag pesa mokawi loan to gima chanda mabro chanda kaka jahocho kata ng'atno matia ahinya kod jogo man e weche tudruok mag dhano kata e weche keny en ni kapo ni wan kod miyo kaka tinde be piny tek tuoche bende ng'eny. Koro chune ni kapo ni odwa yudo nyithindo to en ng'ama kochopo dwe mar adek to en ng'ama ni piny nikech en gi tuo ma okoro konyal bedo no otiyo. Tae koro gidwaro kata nyithindo 4. Koro iyudo ka obedo piny nikech nyithindo to ng'ama dichuo to pod koro tiyo mana kaka timre kinde mang'eny. To ai koro kata nyithindo gi ng'ini nyathi kiseyudo to okaw higni 2 kapok inwang'o thuolo ma koro inyalo wego kaber ahinya. Koro ae dipo ni koro kenyo dhi okethre ka in pod ni nyuol kore kidwa chako koro duogo e wach yo matich. To ae idhi yud ka in ionge gi evidence, in mana gi evidence mar maternity. To maternity ni bende inwang'o ko chulnigo. Koro mage gik ma pek manitiere e weche mag buche kata gik ming'ado gi eki
to aginene amor nikech owacho okilo wacho ni pod nitie kaka inyalo ng'i gigi e yo mopogore kaponi wach makamano biro. Koro magi eki ema paro nonego jiwa moloyo jiwo parowa kata jiwo bedo e keny ni kato bedo ni gigi wacho tang'eyo ni ji nohinyore, nitie joma nohinyore kenda yiego kil ni joma chuon no beto dwa hinyore ahinya nikech ni yudo ka nitiere mine nyalo goya gi kidi, inyalo yudo ka mine ne ng'iyo tek ahinya mondo ni yud ni mama obiro ir ng'at makata mana gimoro malong'o oongego mondo ni yud ni ji ochako piny to giwuotho piyo piyo, gibedo kanyachiel to gitiyo matek to giyudo mwandu ne ok yot. To e bende nitiere mine mang'eny kendo mane loch manitie mano chako gi joma chuo ka koro ka giongego magitiyo matek mama timo manyalo to dichuo timo manyalo tae giyudo mwandu. To moloyo koro kor joko nagi ka koro mwandu osebiro tinwang'o kimeto mwandu donjo timeto koro imeto jocham gike ni thoth koro imeto koro ruling ni endi aneno kodhi konyo e weche makamago nikech ng'amo medni en obiro yudo ka koro gini nosebedo mabup koro en ing'eno donje mo to mama manobedo kochakore tin nyaka ka onge gimoro nyako chopo ka ging'eny maka bed ni watimo research ni watimo nonro to wanyalo yudo ka gik makamago ng'eny. Koro obendo nyalo bedo ni en loch ne joma mine machalo kama to mak mana ni amor ni ing'eto ni kata gine ng'iyo chike machalo kama nitie kaka inyalo ng'ie matut kalure gi gima notimre kata gima nitie sami pogo mwandu. Koro onyalo miyo wajip kaka jogo manie keny kendo jogo mong'eyo ni keny en gima nigi werene kendo keny en gima onego bed ni rito ok onego wang'im na nodhi kethre. Onyalo miyo wajip makamano kendo pod wamedo mna tego ji ni ka ji odonje keny to pod wanyalo ng'iyo ni mana kapo nikech gik moko duto to nyalo kethre to kapo ni okethre to nitie kaka inyalo tim e yo maber ma ok mini koro wabeda kicha. Pacho ganda thoth otemedo donjo kae kendo sane ka osekalo dakika 9 tok saa 4 mar okinyi wathoth gi duoko ntiere kar kama thoth kendo kata ka wakaw yweyo masani wasiko waduogo mondo mi wasom gi kendo ibed kod thuolo bende mar konowa ni nyaka sani inene yo machalo nade. Penjo moro amora ma ntiere godo kil kama loka ntiere kae Green Odera e kaunti ma Kisumu, Nairobi kae wantiere kod jahocho manolo iso kelo watemo man rango niere kaka inyalo rangi e yo moro makare, ere kaka keny ni bende inyalo riti kata kaponono ni pogo mwandu bende ochopo. Lois Okelo kachiel kod Green Odera duogo mondo mi wadhi nyime kod twak ka koro sani Green Odera kod Lois iwacho kanyo ni come we stay kata ni biwadagi macho ken keny mabede sirkal ma Kenya bende opuodho paro ang'eni unugo paro mathoth iwacho come we stay cha bende koro ken marriage ai kono niere kaka irite ukete mana kanya koro mogi jwang' yweyowa wakaw sani. En chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahera makata onge nyagiro e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli watio matek jokanyana nyaka milambo Luongani DJ Kolokol Instrumental One ma wantie Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night Ticha Beach Sang'wen otieno.
Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Ramogi juang chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro ni chapat ma kiyeche kamae. Nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiye chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Kendo makama ikelo ni pile ka pile ching tich adek kod an Joyce Oduor. Washindi wa Shabiki Jackpot Mbao wanaendelea kufaidika na kuinua jamii zao kutokana na ushindi wao. Bwana David Tanui ni mmoja wa washindi wa Shabiki Jackpot Mbao. Ameendeleza biashara yake na kufaidi jamii yake ya Kiptororo, Kuresoi na Kuru County. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko. Pia wewe waweza kuwa mshindi kama Bwana Tanui. Tembelea www.shabiki.com ama tuma neno SJM kwa 29063 ili ucheze Shabiki Jackpot Mbao leo. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Cheno mar mbakoro mosedugo nyakora Ramogi jwang wantiere kar kae watemo mana nono weche be wawinjo mathoth. Iwacho ni nyaka sani paro mienjo mopogore opogore. Adani kata ka sani pok wakawo kata thuolo mondo mi Eloise okelo konwa gigo mantiere kar kanyo. Owinja ne pach jopiny. Angina watudre kod wendo mane kaunti ma Kisumu kaachiel kod Eloise okelo kono gi studio ka ni jopiny to wacho nade mano tok ng'eto mane ogol kanyo kod mano do maduong' mogik mapacho ka. Akon ka gi jo court nikech aneno ni weche gigo osemiyo most of women kawo advantage nikech gidhi e keny ka ging'e ni nitie gima gidhi yudo o gidhi ni gidhi dak gichalo joma dhi tem but God ordained marriage ni ji odagi ok idhi tem ka isehero ng'ato nudwa dago udak to kidhi temo nikech ineno mwandu. No, ging'ado kes maber nikech dhano osebedo gi hinyruok mar chuny kuom higni mang'eny kalure wach mane ka ji okendre kendo kochopo sagi magiwere to gipogo mwandu gi maromre. To mano osehinyo ji nikech samoro ikendo dhako tikendo kata dhako ma en mang'a to kisekende ni to mwandu uko kendo ubaro kode diere mano no ok en gima ber ahinya. Sani piny tek onge ng'ato mano wacho ni ati ka dhako owuok dalagi owuok nono to biro ka asenyuombe kendo dwaro mwandu no dhi odaga koro mwandu no adhi golo kanye kech maybe pesa mana agolo ka dhi nyombe anathagora en ok ogolo kata nduru kata chiel koro en odwaro pesa mawuok kanye. An wach do kaka nong'ado nyoro no ka support ikor ka kora neno ni kana nyuomo dhako nitiere kama noyuda maybe ne wayudore ka an bende naonge gimoro embe obiro ko onge gimoro wasedhi kamano ma kochopo ni kata koro aweye kawuono taweye ka an gi siling 50 no emwapok kode odhi gi matin adong' gi matin. Wicho kacho ni koro ero e gigo duto mantiere wacho ni kobiro kionge gimoro to en gi gimoro mana mobiro mano loso ka intiere kacha ka thuolo chopo to oyud thuolo mar wuok go pachien mane kotene kod pach jopiny. Awinjo kama ja piny mogik no wacho ni pod en adier ni lure ka ne ji obiro to ji ochako piny tayo odhi to yudo mwandu
ober ka koro upogo nus nus. Kaparo ni mano bende gima ne doho wacho maber. To kama manyalo chando pacha en jomo wuoye wach nyombo. Nikech pile wasebedo ka koro wang'iyo nyombo kaka nyiewo ng'ato. Kata ni ka nyombo to kalure gi kaka nyombo emonego bed ni koro ikawe gi pek. To aparo ni en gima sani pod jibro goe mbaka ni nyombo ni onego nyomb nang'o. Nikech chutho to ka wadokie e kit jo Kristo kata jogo ma luongore ni jo Nyasaye, to nyombo onego bedi, kata sani waneno ka campaign nitie kuonde mang'eny ni nyombo onego koro luong ni go erokamano. Nikech igo erokamano nikech ka ang'iyo korka muma puonjwa ni yudo gima ber. You find a good thing. Idhi yudo gima ber koro igo erokamano. To ka wadhi ng'iyo nyombo ka gima anyiewo ng'ato, to aneno ka oganda moko nitie mago bei adieri. Kech imiyi gini kalure gi somb ng'ato, kalure gi hike, kalure gi gini, to imiyi bei. Kendo en bei man malo. Kendo man malo kabisa. Koro makata kisekao jaodi minyuome, di chal ng'ama onyiepo adieri. Koro idwa kele ka, to kendo bro chopo ni kisekele ot ka, to ae chon kaka ne okil bendo wacho ni kendo kapo ni keny okethre kae, nikech ng'eny keny makamago inyalo nwang'o ni ka ng'ama dichuo odhi ogone bei modhi onyiepo bei mamalo, to obiro kae kong'eyo ni en okelo gir tich. Ta ae yudo ka dak makamano ok dhi bedo. Nikech nitiere buonruok moro manyalo bede, maseche moko asebedo kod joma ng'eny matajo kaka ineno jowinjo tajono, ni ing'eni na nyuomi dhok mang'eny kabisa, ing'eni nogona beti mang'eny kabisa. Tinwang'o ka magi gik makoro kelo kethruok mar dak, nikech akawi kaka gir tich, akawi kaka commodity moro ma ogona nengo. Koro en gima onego wang'i ahinya chutho, matut ahinya, ni e weche mag donje keny, kaka waikre ne donje keny, to gi gik mitimo mondo ng'ato donje keny, onego bed ni gin gik mitimo ka nitiere kaka ing'e matud kod ng'uono, to kendo bendo kelo luor. Mano en paro mopogore nyakoro joma yudo kotenore kod twak mon godo kinyi makawuono. Ka bende wagotero bin kendo rango pach jopiny, mano mosirumo mana sani. Adhi e studio ma Kisumu bende awinje pach Green Odera, kapono ni winjo kaka jopiny ne loso, pachi nyalo bedo mane kotenore kod gigi duto magiloso. Wacho ni koro moko kuom ginyalo yie kendo ginyalo winjore ni ero kaw atamalo 50, kaw atamalo 50. Te kinde gi duto kano idhi e yweyo, kendo kano idhi e yweyo, gino mano awego kata ka penji en ni jogo ma odak e keny to onge oboke moro amora matang'o ni ero gise kendore kendo gintiere kanyo kaka ng'ato gi jaode. Ere kaka mae bende nyalo thago chenro mag pogo mwandu e keny? Cleophas, kalure gi penjo mogik no, mwandu mokwongo inyalo pog mana kuma osebedo established ni ji ariyo gi nenie keny. Omiyo mwandu dak pog kapok waketo ama ratiro bete ka bende ukendre adier. To kendruok ma sheria ama ma sheria wa ong'eyo gin iluongo ni the Marriage Act of 2014 oketo keny tieng' di ng'wen ma sheria wa ong'eyo. Keny mokwongo en mar Christian ma ng'ato timo arus e kanisa. Mar ariyo en mar traditions ma based gi tribe ma ng'ato ae ama community ma ng'ato ae. Keny mar adek en mar jo wa Islam. Keny mar ang'wen en mar jo Hindu. Baso keny mar beach mogik en mitimo ka Attorney General ama ka AG. To mago kisheria mago keny ma katiba wa ama sheria wa ong'eyo. But nitiere jok moko mosebedo ka dhok midendo ni come we stay.
jok moko ma onge gimoro amora ma gitimo, ok gichulo, ok ginyombo, ok gitimo gimoro amora ma nyiso ni gikendre, but gisedak aming'a kendo ei dak margi no gisenyuolo nyithindo mabe ka gin ginyalo to gisenyiewo kata mwandu moko ma be gigedo. Mano be ne en penjo moro ma ne nitiere kes mopogore ma ne Supreme Court otemo duoko. To kuma ne Supreme Court wuoyo, Supreme Court ne wacho ni dho keny ila ma wawacho no ok en keny mobedo recognized kisheria, to mondo obed recognized kisheria nitiere okang' 7 ma ji ilago nyaka rom, ama gik moko 7 ma jok manie e keny ilano nyaka chop mondo gibed considered ama owachin gi nie keny ama gine keny. Mokwongo idwaro ni gibed e keny ilano ama gibed gi ka dhako gi dichuo kuom ndalo mathoth. Mano nyiso ni chon nidwaro ga ni kubete kamwiste kuom dweche 6 to inyalo wach ni unie keny. Sani Supreme Court wacho ni ndalo no nyaka bed ndalo mathoth. Nok giwacho ni ndalo mathoth no en ndalo marom nade, but giwacho ni ndalo go nyaka bed ndalo mathoth. Koro nyaka ubed e kamwiste no e period mang'eny. Number 2, ne giwacho ni jok mang'iyo kochung' oko ama jirende mang'iyo kochung' oko nyaka bed convinced ni udak e keny ama unie keny. Koro ineno ka nitiere conditions mane oket mang'eny, conditions 7 ma mondo jok ma nie kamwiste obed considered ama owachin gi nie keny nyaka chop. To king'iyo conditions 7 go, ng'eny gi gin conditions ma kamwiste ma wan go sani gi ok nyal chopo okang'no. Emomiyo ni neno ka most headlines manowuok ne wacho ni Supreme Court owacho ni kamwiste ok en keny. Mano opogre gadier. Supreme Court owacho ni nitiere gik moko ma nyaka timre ama okang' moko 7 ma nyaka bedie mondo kamwiste obed considered ama owach ni jok manie kamwiste ama institution mar kamwiste no obed considered ni gin jok manie keny. Number 2, Cleophas, wadwa neno judgment ni kaka nowuok, pod wadwa ji mang'eny pod dwa interact kode e yo mopogre. Nitie jok moko ma bro yie gi gima ne Supreme Court owacho, nitie jok moko ma be bro dagi gi gima ne Supreme Court owacho nikech chung' ma gin go ama yie ma gin go kuonde ma gi aye. But gima nyaka wan kaka jok madil gi sheria ama jok manyalo man gi lony e sheria nyaka wami jowinjo winj malong'o gima ne jo Supreme Court ama shida mane jo Supreme Court, judges mag Supreme Court temo konyo. Ndalo mang'eny ji osebedo ka ywak ne keny kokethre to dhano ag mwandu mane ok giloso. Supreme Court temo loso shida moro mane wasebedo kwa ywak ne aming'a ne onge kaka ng'ato nyalo bire keny gi lwete nono to wuok gi mwandu marom atamalo 50 manok oloso kendo onge luche moro mantie. To gik mane jahocho wacho nitiere kaka shida moko kaka inyalo kwan gik moko kaka nyuol kod child bearing. Ineno ka Supreme Court no dhi out of their way bo oketo mago bo include mago as non-monetary contribution. Koro seche mong'iyo contribution ma ng'ato kele keny cha, ok obi ng'iyo mana pesa griside ma en go ama loans manokawo mondo okel mwandu e nini. To nitiere gik moko ma wadendo go dho ngere non-monetary contribution. Gin gik ma ok gin ki pesa, gin gik ma ok nyal ket pesa e wigi. Mano kaka rito nyithindo, tero nyithindo e skul, nyuol, kao off higni 2 kirito nyathi mondo nyathi obed maduong', gik makamago mago be Supreme Court no kwano bo oketo oluongo gi non-monetary contribution. Omiyo bang'e kwadok bwang'iyo nto ng'ano ma jaloch e judgment ni ama ng'ano ma oyudo gima kare, aneno joma mine nyalo bedo ni otony kabisa nikech wadhi ng'iyo nyaka gik magitimo oko moloyo mag pesa. Mano nyiso niya oyien ng'ama miyo mondo o contribute gik moko kaka pesa e keny margi, to kikwano contribution margi ibro kwan nyaka gik moko kaka child bearing ama rito nyithindo, tero nyithindo e school, tedo ne jaodi and things like that. Mano gima wiwa kik wil go seche mwagoyo mbaka.
Kamano Cleophas. Erokamano ahinya, penjo nyalo mienjo koro kochopo kinde ma koro ikwanogie. Ni koro irito nyithindo maromo kamae, thuolo maromo kamae. En mbaka moro ma ponono bende nyalo chopo e nyim doho machiegni. Atieko kodi Green Odera, dwaka penjo ni ponono ma nyalo chopo e doho tinyalo tieke e yo machalo nade. Wacho ni ma en ng'eto mowuok e doho maduong' mogik, Supreme Court. En gi pek moloyo doho duto. Koso ng'ato ni nyalo bedo gi paro mopogore, to nyadhi kanye? Sani kaka Supreme Court noseng'ado bura ni Cleophas, Supreme Court mana kaka nawacho kwachako, Supreme Court e doho maduong' mogik ma mano ng'iso ni gima wacho ama bura mong'ado en final ne jomoko, en final e Kenya wa kae ma onge court moro amora matin manyalo loko. Omiyo wachno otweyo High Court, otweyo Court of Appeal, otweyo nyaka courts matindo tindo kaka Chief Magistrate Court. Nyaka ka ging'ado bura mana kalure gi gima Supreme Court nowacho. Onge appeal moro ma ng'ato nyalo keto e kesni nikech Supreme Court ose make decision mare mogik. Gima nawacho ma jowinjo wa oripo ng'e kendo oripo omed paro en ni Supreme Court to ok obedo bound gi gima giwachono. Chieng' moro ka kes moro wuok ma chal kamae, oyien gi mondo gichop ama ging'ad bura mopogre gi kaka ging'ado kawuono. Mano miyo wa nafas mar loso sheria wa kendo making sure ni sheria wa olokre gi time mopogre opogre. Mogik Cleophas kapok ami nafas mar kapok duoko ni wach malo kono en ni awinjo ka nitiere penjo mar to nyithindo ting'iyo nade ama ka nyithindo be ipogo seche mipogo mwandu. Seche mwang'iyo division of matrimonial property ama mwandu pogo mwandu mag keny, ok wang'in nyithindo ama nyithindo ok wakwan kaka mwandu. Seche ma nyithindo nitiere kes margi ama sheria margi ming'iyo ng'ano moripo bedo gi nyithindo seche ma keny okethre. Kamano. Erokamano ahinya Green Odera. Pachi Lois okelo kotero kod gigi yonyo karo kacha jogo mokawakawa to wacho jogo moromo to donjo poko keto keny margi moro makare. Achiedh nade magi bedo kacha ka gikale mopogore. Ing'eni gi en wach ma wasebedo kaka jahocho kendo ahinya ma abedo ga kod joma nie keny to pile pile nikech en gima kata ka chieng' moro wandiko research to ibro nwang'o ka miyo ahinya joma mine nikech joma temo nyombo gi joma nyombo jowaindi kata mine ma nyombo to joma ng'eny en ni joma chwe ma nyombo. Koro watemo ga yudo ka nitiere to moro mabedo ga kod joma mine kapok ochopnegi okang' mar ni onyuome. Tinwang'o ka tungni nitie mana matin to nyaka yudie ka mama bayo wach moro ni bende onge gimisetero thurwa. To yudo ka to manitiere e dak machalo kamago gisiko gituomo wachni e kinde ka kinde. To nitie ogendni moko ma kapok itimo gima kamano to nitie kata kaka ikawi e thurgi nyako. Kendo nitie gik ma ok inyal timo e thurgi nyako. To kaponi kata nyathi onyuol to nitie kaka ginyalo chako kata nyathi nyinge makoro ok thuru nyaka gibed mana thurgi nyako. So inwang'o ka dak mar aromo go to yiena, adwa luonge kamano mondo mi onen ma ok ber ne ji. Aromo go to yiena. Aromo go to yiena. Ok en dak makata moketo misingi maber. Kendo kata kaponi ji osebede higni 10 kata 20 ti ok en dak manigi misingi maber. En gi misingi mabet yom. To oseyienwa mede kaka iwinjo Cleophas wacho, kaka okil wachono. Nitie yo ma inyalo timgo kenyni e yo maber mondo omi ji obed kod misingi motegno, mondo omi ji obed kod chuny motegno kendo ei keny kaa. Koro aromo go to yiena ni to chutho okelo weche matek, okelo to mang'eny sana nikech ing'eni koro iyudo ka seche moko nitie aneno thoro jogo ma kiye okaw mama makich. Inwang'o ka ng'ato nyalo buono ni to bende jonyuol ne onge.
to kapo ni jonyuol neno ne onge, nitie jok mano ogeno rite kapo ni jonyuol ne dine bed ni onge, or sama koro nuseromo tu yiere ni, to e kinde thuolo no bende nwang'o ka janyuol dipo ka Nyasaye okawo to kawo gigi te. Tinwang'o ka koro ng'ato nyalo chayo kata buono. To nyathi ei Afrika ka en nyathi oganda. Kendo gik mitimogo ji ng'iyo. Koro ineno ka kata luor moro bedo maonge kuom ng'ama dichuo, to ka wach nitie to inwang'o ka tuomo oromo go wayiere ni. Nyokoro Ramogi joindo pachien mane kotenore kod wach mar aromo go to oyiena. Ero koro wantiere kacha wachako dakwa. So mane ote mantiere kacha Facebook mar Ramogi TV kata iwuoro paro mopogore opogore chenro odiochieng' ma kawuono. Kasani koro range Martha Ochieng' nigi penjo. Wacho ni to ka uonge gi kata gimipogo go to itimo nang'o kanyo? Ing'eni ka onge gimipogo to onge gimipogo, nikech ipogo mana gima nitie. To bende ok yot mondo mi ng'ata ma Nyasaye omiyo ngima man kod lwete bed ni onge gimonyalo pogo. Green Odera ka in Kisumu, penjo ma Martha penjo kani inyalo duoke yo machalo nade ni ka onge kata gino ma ipogo itimo nade kanyo? Cleophas, ing'eni case ni ama jo Supreme Court ka ne ng'ado bura ni ne gi imagine seche ma ji nie keny nitiere mwandu moko ama kata odgi kuma gidake kata dalagi nitiere gimoro ma giseloso. So ka gino onge to mwandu no onge to gigi dak apply, but seche ma mwandu go nitie to dhano gore ama dhano dwa temo pogo to case mane wan go ni dhi apply, to ka onge to oko apply. Kamano. Erokamano ahinya. Winjo kanyo Martha Ochieng' ote mariro dwaki wadarango ote machielo. Wacho ni ka onge to ukutieko bana gigi to ka iwuok iso idhi adhiya koro yo makare. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni en adieri ni weche mag keny oloki porojo mar manyo mwandu. Wacho ni gold digging, wacho ni kod slay queens. Wacho ni sani koro ber kane ibiro kod poch kende kuoma. Wacho ni to kiki expect ni dok kirwako koru kod Prado V8 engine. Wacho ni asebedo victim though gini dhi miyo nyaka chuo mohero soft life ero kendo gidhi miyo mon manyiewo gik moko to pando korgi. Ero Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi jama gunje ma dhi kelo chieng' nade machalo nade? Mae ma wachako kwa wacho ni chutho Cleopas kik wawuondre, ibro yudo ni kaponi ng'ato donje keny to odhi golo en tich matek, ji nyaka koro ti matek, to odhi golo bende oledhi ma ng'ato beta ni en koro koti matek, obro gole to eye kanyo bende kaponi kech pod wabro bedo kod jok mok ti matek, pod wabedo ahinya nyalo bedo kata mana ni wanyalo donje keny to kata bang' higa achiel kata higa ariyo odhi kelo pek ni kaponi kata gimi tich orumo, tich mitiyo kata de bed ni ayudo kitiyo tich office to tich orumo, idhi yudo ka nyaka ng'ato koro ti matek kata opar maber ma kisungu luongo ni thinking outside the box. Nikech kata obedo ni koro ng'at machielo nigi msara moromo manyalo pod nyalo rito dala kata nyalo rito ot, to ibro yudo ka dipo ka keny okethre to idhi yudo kionge gi gimoro, koro odhi golo wach mar bedo lesi. To gima tek en gima ng'eyo ni timre kendo bro timre kendo pod timre, inyalo yudo ka ng'ato nwang'o ka koro nitie laziness moro to odhi kano gik moko korgi, magi gik ma koro pando maybe men gi mong'eyo kata okil kamaloka mong'eyo, kendo moko setimre moyudo ka koro ng'ato onge to okil kamaloka mong'eyo gik manitie, to be kelo ne gi tich matek to gigi yang na wachi koso kana wachi. But kama dwani kendo monda chaka mula ahinya nikech okelo chandruok mang'eny en kama koro ng'ato kelo ji okendre e oganda mopogore. Koro ka ji okendore oganda mopogore nikech ng'ati golo loka nam kachumbi to in koni. Ing'eni kaponi en pendo to gin yot mondo gipand gik moko mabor kamano e yo mayot nikech ji owuok kuonde mopogore. Bas oganda mamoko bende nitie mong'eyo kaka gijago kwandgi. Ka gisego kwandgi ting'eni kaponi ok in kod nyalo kendo onge gimikelo, ginyalo goni kwano mipoko weye mata
to ae dhi kelo chandruok nikech ogendni moko bende kowuok to giwuok ga gi nyithindo giwuok ka nyithindo to ai kuri weyi gi lweti nono maparo ni injinia Lazaro omule matin nitiere ogendni moko mong'e kaka gigo kwano ka gintie oganda machielo mipo ka ng'ato we koro ka ena ng'ama koro we to sa bendo osekadho koro magi jok minwang'o ka bedo gi tuoche mag paro ai kosebedo gi tuoche mag paro to konyal chako manyien nikech koro osekwan gik mane okelo to dhi oyud katin ng'acha bendo osewuok en koro nyalo dhi mbele to we ng'ama chielo mane migene tin atamalo ne tin tae wayudo ka koro tuoche mag paro nyalo bedo mang'eny kendo achiedh nadi nyalo bedo mang'eny kendo koro onyalo kelo timbe mag jendeke ma inwang'o ni koro ng'ani endi owuok gi ma to an oweya gi ma nikech kaka koro dak chalo ta inyalo po ka ji koro chopo kuma koro ji ohero hinyre e weche ma kamagi koro gin gik ma kelonwa paro kaka johocho gi jok ma koro ng'eyo weche mag paro ni pod wabro kologi matin wabro kologi matin aya pod wantiere kar kae ote mamoko bende chalo nade kanyo yudo ote madhi mogik kar kanyo wayudo Steven Jaruke owacho ni ng'eto ni konchiel to ber nikech ndalo mang'eny mon biro e keny gi paro mopogore mano kaka nitiere kar kanyo moko biro mondo oyud mwandu ma dichwo oseloso sani mon dhi duoko wigi piny kendo gidhi temo rito dak margi ma achiel kuom gigo ma okila Green Odera ne wacho ni nyalo bedo paro moro malong'o ahinya ma chik ma kama kelo kosi neno pacha Steven onade Cleophas ayie gi gima Steven ondiko nikech kwang'iyo ng'eto mane jo Supreme Court ong'ado ni en gima luongowa mondo wang'i institution mar keny mondo wadhi donje keny e yo makare en gima luongowa mondo kik wabed gi selfish interest seche mwadwaro ni wadonje keny kik wang'i mwandu man go to wang'i keny kaka institution moluor kendo institution mopuodh omiyo en gima oluongowa mondo wabed gi paro malong'o seche mwadhi donje keny omiyo gima Steven wacho no en gima kare kabisa erokamano ahinya mano Green Odera ka en e kaunti ma Kisumu yona mondo mi wakayweyo sani to waringo wadhi e kaunti ma Mombasa pod antiere kae kod Green Odera kirango kar kanyo kachiel koda ka Luis Okelo sana tudra kod joja oko kwa e kaunti ma Mombasa romb jod bura e kaunti ma Mombasa odiochieng' mar ariyo ochopo kar ka nyaka sani gisetwak ewi ang'o to romo dhi nade e joja oko erokamano ahinya awinji maber ahinya Cleophas Oluoch ka in e boma wa Nairobi mana kaka iwachono wagoyo tach e kaunti ma Mombasa kaendi kuma romo mar jod bura pod dhi nyime nyoro ne gibago twak gi jatend piny Kenya migosi William Ruto adwa manito gilieknwa ni to twak mar jatend piny Kenya manyoro gin weche mage mane gikawo to okang' mage magidwa ne gichakawo machiegni mheshimiwa chakachaka gi nyingi to inyisa ni to twak manyoro nuneno nade Well an nyinga Andrew Adipo Kuome an mbunge makara chwanyo nyoro ne jatend piny wuoyo kodwa to kamane ayie kode moloyo en ng'eyo mare ni wadwaro wach NGCDF nikech nyithindo leo to nodwokowa gi dhok moro ni kik wathagre gi wachne nikech en owuon en emoyie madwa lowa koro koyie madwa lowa to an gi geno ni wabiro chulo basari wabiro timo kaka owinjo watim kaka pile mano ende gima duong' ahinya ruok mana aneno kowacho maber na kabisa nikech mano gima nyaka timre nitiere wach ma bende naneno kano wuoye kano temo siemo jod burani mondo mi sama gitimo budgeting kata sama gichuogo budgets gitang' kendo ging'i ni pesa ma giketo kik kal mano ma piny owacho nyalo bedo ni nigodo akiani wachni to ito ni winje nade well gima ber ni ka watimo budgeting to wachako gi pesa ma biro taxation wakuongo wawacho sources mag pesa ma ibiro tiyogo ka wasewacho mano to budgeting side ng'iyo pesa mabiro bedo ni nitiere to pesa no endo ema gitimogo budgeting miyo kata obedo ni president nowacho mano ato kane gimomiyo nowache nikech mano watimo pile to kendo pesa mwachoko osebedo ka winjore gi pesa mane wakete budget koro miyo okowinjo beni ka wasetimo mano to koro ni pesa onge dhi kanye
Wach machielo bende kwadhi kwatieko nawinjo ka jaod bura Opiyo Wandayi kane chiwo twak mare naneno ka jaod bura nomutni jomoko nopake jomoko ne chalo gi mokwede kanowacho ni onego beni wach IEBC itwakie matut e romo ma kamae. Inakia ni paro nade wach ma kama? Yes, gimane Opiyo Wandayi wacho maduong' kabisa en ni jok madwa miyowa members mag IEBC ok owinjo bedi ni oket jogo eko na joge jatelo ni president moketo jogo eko ke jogo biro dhi yiero nwa jakom mar IEBC kata members mag IEBC mamana jogege kato biro duoko wa kuma wae ma demokrasi ok bedi yiero igajruok godo mani mono Opiyo dagi ma waduto wariwe lwedo kendo wapamo kano wacho mano. Erokamano ahinya mheshimiwa. Machiegni wayude jatelo machielo, jatelo kindly chaka gi nyingi to iwache ni to twak manyoro in wach mane imako matek. Erokamano ahinya, an Jared Okelo, jaod bura ma Nyando constituency Kisumu County. Yiena mose nyikwa Ramogi duto kamoro amora ma gintie ni oyawre uru. Mar ariyo yiena mos jo Nyando constituency mose miya tielo mar ariyo mondo mi atinegi ni un bendo oyawre kendo alamonu Nyasaye mondo bed jatelo. Nitiere weche manyo wachwalo kaka jogo mani wuok e kweth mar jood bura manok ma dho ngere dendo ni minority e ot kacha. Manyo wachwalo kokalo kuom ogaye marwa miluongo ni Honorable Opiyo Wandayi. Jaod bura Opiyo Wandayi nyo keto wechege maler ahinya. Mokwongo kanyo wacho ni nengo mar gik moko osebedo ka hinyo jopiny ahinya. Wan kod weche machalo kaka osuru mong'aw malo ahinya ne japiny. Uhuru Kenyatta ker makoro ni e yweyo noweyo weche moko mag subsidy. Tiende ni sirkal ne keto omenda moro mondo kony kor japiny kuom duoko nengo gik moko chien. Miparo ni kane Ruto donjo e ofis mabe wapingo sani ni ne odhi mogolo gigo duto mangima oidho malo ahinya. Nengo mar mauta ma ji ringo godo e gari kata ma ji tedo godo kaachiel kod mago mariembo masinde mopogore opogore ni malo ma ok wanyal nyalo. Omiyo nyo waketo ne ni magi gik manie dhode odwok gigi piny ka japiny pok okawo wach moro e lwete owuon mondo obi ochun duoko gigo piny. Eneno kwasechako weche mag ng'wech kone koda kocha gi jakom. Mago gin weche mabiro nyuolo mapek ma samoro biro tamo Ruto ting'o gi lange. Miyo wawacho neno ti matek mondo gigo duok piny. Mar ariyo manyo waketo ne en ni ok wabiyie ni IEBC makoro gisesundo jowa manyocha ni kanyo mose ni koro Ruto ng'at achiel dwa kawo chik ni e lwete duto ni ene moyiero ji te monego ti kanyo. Nyo wakwere ni mano ok wabiyie kendo achiel kuom gigo mwadwa wuotho ne Kenya wadwa swedo kode ni nyaka gigo non gi e yo makare. Mar adek manyo wawacho ne gin gigo motenore kod weche mag fees mag sikul. Nikech iyudo ka fees kama ne Uhuru Kenyatta weye sane king'iyo otas mowuok e sikunde mawacho pesa monego chul en malo ma jonyuol mang'eny ok dhi nyalo. Obedo sikul ma nyithindo dok pacho kata obedo sikul ma nyithindo nindie en nengo modhi malo ahinya ma ok wadhi nyalo ka wadhi nyime. Kaachiel kod weche mopogore opogore manyo wachwalo ne ni nyaka ong'igi e yo makare ka jo Kenya pok odhi decide ni koro wadwa wuotho kode nang'o. Wach machielo ma bende nwawinjo ka nowuoye matek ahinya kendo notemo kete mijing'o en ni chal ni nitiere jotelo mamoko ma nie telo to ok dwar ni ochul ushuru. Ni neno ka jomoko be kendo koro lieko gini ni chal ni mkutano mamoko samoro timore mag riwruog Azimio ni chal ni bedo funded gi jogo ma ok chul ushuru. Akia ni in wach ma kama in dier wach yawo. En kaka rais en kod gimel de ngare duongo ni intelligence. Tiende nitie weche minyise ma wan samoro ok wang'eyo kokalo kuom okwach kich kaachiel kod jogo matimo nonro e weche mopogore opogore e Kenya. Ka en nitie gi jogo mong'egi kaka owacho no. Chik mar Kenya owacho ni dhana modak e iye nyaka chul osuru. Tiende ni ka ok ichulo osuru to nitie chik miketho monego maki kendo tweyi. En kaka rais owacho ni en rais odhi omak jogo oter negi evidence e doho owach ni ok uchulo osuru nikech mae pesa manyochu loso manonego chulo osuru pesa maromo kama e to ok uchulo. Anto koro biro pimo na gini kana Mombasa kama ondatime yangu. Odhi ote ka wakson mara moja mondo mak jogo
mondo jogo odhi ochulo osurugo. To en ng'ama koro nyowuok go siasa. Nikech ong'eyo ni wach osuru mapek ni wakawe matek ahinya wa jo Azimio wan Kenya. Koro kanye mo en okoro mindore. Ni nitiere jomoko moko dwa chulo osuru ema miyo wa pesa. Wan ok wadwa pesa rally. Ji tema nyi neno kopong'o jakaranda masikwatcha. Onge momi kata nduru. Wan ok wadwar pesa. Wan inyisowa mana niya kinyi dwarowa kama kama sama kama idwa miyo watwak. To wachopo waduto te. Omiyo gimoro modwa wacho sani ni jakom nitiere jomoko madhiro miyo pesa mondo los godo rally. Wan gi wan masindewa mwawuoyogo. Aina mari makoro microphone kane. Wan gi mekwa mag Azimio wan Kenya. Wan wawegi wariambo mitokni wakwadhe kacha. Japiny wuotho gi tiende moko bende idho pikipiki kabiro mondo winj rally wa. Ere kama pesa odonje. Kwa adhi kwa tieko kwa uwe weche mag riwruog Azimio no waneno ka jatend riwruog Azimio la moja migosi Raila Odinga koni ok recognize telo mar William Ruto. Akiani un kaka jod bura ere kaka udhi play role mar oversight kata goyo kogno telo makaeni kaponi ok recognize telo masani nitiere. Telo nyo jakom osewache. Jakom sani ni e piny mar Nigeria kumuluonge kaka jatelo weche mag ayore gapaya e Afrika mangima kendo en e bura kuro. Kanyo poko wuok nyo nyiso wani sirkand Ruto koro okomiyo siro kata okomiyo yango. Oko yange kaka sirkal mantie kaluwore gi oboke moko manyocha wayudo malong'o ahinya manyisowa kaka Ruto nokwalowa. Ne wayombo Ruto gombolo $2.2 ne wayombe. Koro wawacho ne ng'ama jakuo ok en kerwa. Koro wan kaka jod bura gimanyo lweny manyo wan go mapek nyo en ni gimiwa pesa mar CDF mondo nyithindo mokwame gwenka koro water gi sikul gidhi gisom. To pesa no nyo chak gole matin tin. Ng'amo gole wang'eyo ni en treasury ok Ruto. Koro Ruto no ok wang'eye. To ng'ama wang'eyo en ni wadwaro pesa mondo nyithindo dhi osom. Modong' wabiro mielo kode kaka wasweko kode kaka wamedo dhi e higani. To dhi yie ni wajoma nade wuod ma. Mana kaka winjo janeno mar Ramogi TV mago mana mokom judbra mayuoro eromo magintiere godo kaendi madhi nyime mabende ne jatend piny Kenya migosi William Ruto oyawo yanga e odiochieng' manyoro ka gigo manwatwak ene gin mana twak mane gibedo godo nyoro ni to paro mage ma jodbura gi nitiere godo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko. Twak e yo makare ang' ilonwa romo mar odiochieng' kawuono odiochieng' mar ariyo ikonwa matut mantiere karakacha. Mano George Aoko kawuok e kaunti ma Mombasa. Wadhi nyime kendo wantiere karakae ka wadhi nyime kod twak marwa osekalo mana kanyo dakika 48 mano tok saa 4 mar okinyi kendo koro sani wada mana mondo mi warangi ote mamoko mantiere karkanyo ka koro sani warango mantiere e mbui mar Facebook on mano bende mag SMS mondo mi bed kod ng'eyo ni pachu chalo nade karkae mondo mi wasom gi jolony bende nitiere ka wasomo gi kendo ka wachiegni mana tieko. Joan J-Lo Awino owacho kanyo ni kindly enlighten us on this because owacho ni nyiwa gore ne mwandu ma ok mek gi unknowingly in the name of marriage. Aya mana ng'imake kanyo ang' winje ka en adier kosa oyo. Alafu Vicky Kachola bende koro duoko Joan J-Lo Awino mane mbui mar Facebook acha owacho ni ka in e keny to kuom hawi marach keny okethore to seche ma uweru kod jaodi ting' mana gik mane nyiew kod pesa ni kata mondike nyingi wene ndugu gigene mane yude godo kata kamano nyiew ka ukendoru mane gik mantiere kar kanyo. Korang'u mako gi mana musang'u med magi e pachu mogik e twak mantiere gokinyi makawuono Menzonia twak to ka gik mantiere e ot thothgi ine menyiew to ka pogruok obedo ikawo gi te koso upogo mane pejo mantiere kawuono donje twak molewo matin kata kamano nosedwoke jolony kachiel koda ka okil Kamaloka mane Kisumu ang' dwoke Jakinyar Mori wacho ni Cleophas however much aneno ka dhano goyo tenga kod sigalagala e wach pogo mwandu ni anto oweya gi very many mini posts owacho kanyo owacho kanyo ni mwandu ma both couples work together e loso ka giriwo pesa gi bo bedo treated nade
now that everyone takes what belongs to him or her. Ero mano be nitiere kar kanyo ngi penji poro dhi nyime. Owacho ni nitie ka chuo moko malezi makata gedo tamo kendo owacho ni tamo kendo kapango mitnegi ahinya. Ero gedo tamo gi kendo kapango mitnegi ahinya. Aya owacho ni then the wife takes loan to gedo godo dala butieki. Owacho ni odni ibotim nade in case of divorce. Children are also great wealth. Gini pogo gi nade. Koso wa play game mar 1-2 tiketo tenge. Wacho ni then twos bedo kendgi. Ero nitiere countries mamoko massage laws can be applied but not in Kenya. Jiwala wala, but it's hard. Most marriages jiloso joint wealth. Ero mano ote mare orumo kar kanyo. Elisha Kagose wacho ni awinjo eyo makare. Pogo mwandu e keny mago otea. Yani weche manono. An Kagose mar pala. Ero pachi dire kar kanya rogara. Wacho ni ka nyako ni kod tich to yudo wuod jese maonge kod tich to gierore. Koro kik gidonje keny nikech wuoyi ok nyal afford nyombo. Jaocho Lois angere umano gi penjo mamoko bede mosekalo kanyo kachel koda ka Green Odera ka wachieko to ka wasesomo ote ma kamage Lilian Okola wacho ni penjo mara wacho kama to kane uyudo rugi dichuo yude dala gi ka onge kata gimoro to dhako loko dala no ogero udi ne min wuoyi yani in short tayo rienye dala no chieng magiwere ere kaka uyudo gige gete. Awacho ni ana owuok Mtwapa Kilifi County Lilian Okola. Oteng'eny ka adani wakao mana thuolo achak kod wachake studio ka. Achake studio ka kod Lois Okelo. Enya kawe gi mar Lilian Okola kido malo mar Nyarogara tirewe kata gi wach mari mogik ka watieko twak. Aparo ni ng'enyne penjo ma ji penjogo en mana nikech ng'eto mowuok ni bed osebedo to nyocho okete e yo mopogore mana kaka pani okilo se lero nwano. To bende ok diang'wa wachi ni werruok mag keny kata kethruok mag keny ok osebede. Cleopas ng'eni kata wero ni wero ga chon. Ni wero chon kata e ndalo machon go. To gima pod amedo wacho ni nyombo ok onego kete gin manigi bei. Onego bed ni nitie obedo kaka go erokamano. Tai koro wawacho ni koro mano en ber mar nyombo. Mondo mi okik bedie ni ng'ato ok nyal nyombo. To eyie e kind ogandawa onge ng'ama ne ok nyal nyombo nikech ne iyudo ka ise nwang'o nyako moromo makoro ichopo ni koro inyalo nyombo to ne en gir oganda kendo inyalo mi mwandu kata mantie matin go ganyuola ta idhi timo erokamano. To maduong' ahinya to ayie kod chandruok manitie paro nikech pogo mwandu to kakudwa poge to udonje keny kakudak nitie mwandu mopogore opogore gik mopogore opogore obedo yo matek nikech mano ok kaka ne keny obedo. Keny ne en ni ji donje to ji bede to ji sike to koro thoe mapogo ji. Koro kochopo ni nitie tungni mang'eny to nyaka bende tung pachwa kata ka ng'eto makama owuok. Koro an kaka an gi jahocho aneno gi kaka gitimore gi kaka gik moko bedo ka keny okethore. En gima lit ok en gima yot emomiyo kata ka jawinjo moro wacho ni ok en gima yot to ok en gima yot adieri. Koro an pod awacho ni keny en gima Nyasaye manoloso to ahinya keny onge kaka wanyalo bedo ka wakelo ganda kata wanyalo loso generation ka onge keny ma nyithindo wuokie. Koro en gima wakao motegno kendo wakao gi luoro kendo wakao gi nyadhi kendo an kaka abende jadolo wadwa ni mondo wane kaka pod wanyalo tego keny joma donje keny kaka ji bete keny mondo wasirgi mondo gibed ni keny en gima ji tho ema nyalo poge ji. To mogik awacho ni yani pile pile ka chike makamagi owuok to ji thoro kete mbola mang'eny koda mila mang'eny
awacho kamano gi luoro gi muolo mondo aka bed ni joma winjo wato intiere in leader mar group in jadolo in ng'ato manitie kod jogo mo onyalo wuoyogo ta ber moloyo ahinya kuonde ma ji chokre obed kanise obed kuonde mag bura gi romogi de ginwang'e okinde manitie mondo olerie wach mar chikni mondo chikni kik jomoko kawe to hele ing'eni nitie joma helo wach makoro nyalo kelo manyalo kelo hinyruok ne weche mag keny koro en kwayona kata ka okil ma wantie ma green ni ka onwang'o thuolo kata kanisa ma entiere onwang'e aput moro to kinyiso ji wechegi maler modonjonegi maler kaka an koro donjona kama antiere ni kendo kaka koro awinje ni to ibiro yudo ka koro amila kod helo wach biro bedo maonge to ji bedo ni rito keny. Ogoniro kama na enya Luis Okelo kendo wacho kar kata ni wach ma green olero e yo makare en moro kaka Ramogi TV mondo mi wayaw wang'i wacho ni wagolo dok bende iti kwakelo jolony mopogore opogore gino ma green rera bende oyudo kuom Luis Okelo ami thuolo mondo mi kono wach mari mogi kotenore kod ote bende ma osebedo kata ka wayudo kowuok kuom joneno ma wasesomo okinyi ma kawuono ka imede gi kar kae ng'at ma wacho kanyo ni Ramogi TV an aneno ni gino dhi ketho piny odhi oyawo chumbu ne joma mine e keny wacho ni ma obiga kinde mopogore opogore wacho ni nyingi Kalausi Jawaya Jarodi inyalo wache ang'o kotenore kod ote ma bende ne wasesomo gi mosom sani kaeto wach mare mogik. Cleophas erokamano kuom nafas mimiyowa mogik mar mondo watwag gi jowinjowa e wachni to wachni mana kaka Lois osewache no ok en wach mar tugo ama wach mar angera kendo nitie gik jok moko maseneno kokawe kamar tugo kendo ma oloso go gik mopogore opogore social media ma ok en kare gimoripo bed ni timre en ni jowinjo wag jo Kenya mzima oripo bedo sensitized ama imiyogi thuolo mar twak gi judgment mar Supreme Court ni mondo kila ng'ato bed gi winjo makare e gima ne Supreme Court wacho gima nyaka wayie en ni keny osebet kantie kendo seche moko kaluwore gi weche ariyo adek mane i kenyno keny nyalo bedo ni kethre to lwenje mosebedo ka ji gore mang'eny en ni seche ma keny okethre gik ma mwandu mane onyiew ei keny gin mag ng'a ama kipogo gi tipogo gi e yo manade to waseneno ka courts matindo tindo gi osebedo ka temo kamanyo yo mar pogo mwandu to ne ok gibedo gi yo achiel ma giwacho na seche ma keny okethre ma e gimo ripo watim shida mane Supreme Court temo konyo en gima ne giwacho ni seche ma wang'iyo keny mokethre to wang'iyo mwandu mane olos e kenyno seche mipogo ok wabi ng'iyo gimoro amora except for contribution mar mane ng'ato kelo to contribution mane ng'ato kelo wang'iyo both monetary contribution yani gik ma wanyalo keto nengo e wigi kod non monetary contribution gik ma ok wanyal keto nengo e wigi mondo seche ma keny bedo no osekethre ng'ato kik bed no ohinyre to kendo gidhi ahead giwacho niya obligation mar prove contribution en mar ng'at mantiere mawacho ni contribution ni naketo kiwacho ni ot mwagero ni loni an mana nyiewo oripo bed ni nyisowa ni loni na nyiewo tarik kama mae agreement pesa no nayudo kamae mondo wang'e ni ng'ano manoketo ang'ono ei kenyni mondo seche mwapogo mwandu wapog mwandu kaluwore gi gima kila ng'ato ka ng'ato nogolo. Of course judgment ni nyalo bedo nochwanyo jomoko mana kaka wasewacho ji donjo e keny gidwaro ama lengo mopogore opogore to nitiere jok moko manyalo bedo ni judgment ni ochwanyo gi nikech ne gihero donjo e keny ka giparo ni gibiro donjo to bang' ndalo moko to giwuok gi mwandu mane ok gitiyone mage shida ma Supreme Court temo loso sani omiyo nyaka wayud judgment ni nyaka yudie opposition moro ma wuok kuom jopiny mopogore opogore to mar adek to mogik en ni shida mosebedo ndalo mang'eny en ni sheria magwa nokowuoyo maler e yo mar pogo mwandu
mane oyud e keny. Sani ijiwo jowani seche ma in e keny ok ni bed ni itang'a ma ni bed kitiji en mana ng'iyo ni mayan manyiewo akan receipt to nyaki bed vigilant mane gima iluongo ni informed consent nikech nitie jok moko be ma waseyalo cases moko ma ng'ato wuondi bi kaw loan bi nyiew gimoro amora bi ket gik moko te e nyinge basi seche miweyi to koro in onge gimidongo. Sheria ni luongowa mondo wabed kwadonje keny wabed makini mondo wami keny luoro ma sheria dwaro ni keny obedie mondo seche ma keny kethre cha tiyudo mana ng'ato wuok mana gima teko mane oketo. Ok en sheria moketo mondo nyanyasa ng'ato, ok en sheria moketo mondo chwad jomoko ama ma jomoko chung' margi e keny kaka sheria oseketo keny. Kamano Cleophas. Agonero kamano nya Green Odera Kenya kaunti ma Kisumu twak ma kama okrum Lois Okelo inbe nogonero kamano jaocho ma osebedo godo e kinde mokalo kata kawuono bende wasebedo kode kar ka e kinde machalo ka oyudo thuolo twak ma kama e pod biro dhi nyime mbui mago mag Ramogi TV twak ma kama e pod dhi nyime nyakwar Ramogi jwang wagonero kamano duto kuom yudo thuolo ma twak kodwa mbaka ne ka wagoye wagerorego kaka oganda ne mare mbaka ni ema koro bende wayudo ng'eyo gigo ma opogore thuolo ni duto wasebedo kacha kodi inyakwar Ramogi jwang wagonero kamano kobedo kodwa bende achiel kachiel mbui mekwa kacha kane yoro ote mari bet yoranga nyar moliu mane wacho ni winjo twak yo makare oluo twak mar Lois Okelo kod Green Odera wakili kwa e county 044 ero kamano ahinya kachiel kod mamoko bende mane oro ote magi kokosomo kawuono odiochieng' makiny pod wantiere kar kae chenro mar mbaka oromo kod ropiny rumo sani saa 5 osekalo dakika achiel mar okinyi mago sechago mag Afrika ma ugwe yona mondo mi walore gi kanyo e lo nyawadwa Sharon Ong'ao kachiel kod Joyce Oduor wagonwero kamano ahinya kuom ketou e kindegi duto kachiel kod gigo duto mosebedo kanyo kadhi nyime achiel kachiel ka wantiere kacha bende kane wantiere kae achiel kachiel ne wan kodi nyakwar Ramogi jwang gi jogo duto jo TX kachiel kod director wa Alex Obado do chiema kawuono ero kamano kendo wawacho ni uno oriti masani ka idhi mbui mag Facebook Twitter kachiel kod YouTube idhi yudo kanda machalo kamagi mago los ni kanyo gi jogo mantiere digital kacha jo digital mag Ramogi TV wagonwero kamano nyamano kinyi makonwan kata gibeti akinyi nyinga Cleophas Oluoch oriti masani kantiere kae kod Lois Okelo nyakwar Ramogi jwang oriti masani nyasaye oriti kiny watimo gima watimo kawuono ni kendo ibed gi odiochieng' makare.